bati. Kama chako tuang'io motende kod weche mag thieth kaka nang'isi motelo. Riwruok mar lakteche KMPDC oloro osiptende ma romo 40 mag giwegi e kaonti ma Nakuru ma ichich ni tiyo e tok chik. Kotelgi kod jatendgi Dr. David Kariuki, KMPDC lero ni ji 6 bende osemaki ka gitiyo osemaki matiyo kanyakla kod lakteche kinde ma koro osefweny ni gionge kod obok e kinde ma imanyo kaka inyalo res sekta mar thieth. Bende giwacho ni obokgo ok nyis ni gin kod lony moro amora mopuodhi mondo giti kaka lakteche pacho ka. Moko kuom ketho ma oyudgigo en uso yedhe ma osekethore kaachiel kod tiyo maonge kod lesen mar tich. E apedha mar loro osiptendego koro dhi nyime kaonti ma Nakuru e kinde ma ichano chwal ji 6 go mondo duok penjo do. Facilities of various categories, and out of this we have found 44 that were not compliant to the standards that have been set, and these 44 have actually already been closed. In addition, we found another 16 that were found not compliant to some of the standards, and the sections that were found non-compliant have also been closed in those facilities. So these ones we say we have done what we call partial closure. As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. So basically, they are not health workers or what you would call out here quacks. We are visiting all our health facilities to ensure that they comply with the set guidelines. And as you have been informed, this is a joint activity. And we draw from the Constitution that regulation is a national function, and that's why the board is here. Ramogi